machiegni chenro mar kagi kacha nyinga Simfruz Okinda. Duol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC ogolo lai madhi tayo kampen kod welo mag jochung' e yiero maduong' mabiro. E oboke mane gichwalo ne ute fwambo, IEBC oyango ni yiero mar tend piny ibiro bago tarik 10 dwe mar 8 higa mabiro. Duond buche bedo gi jachung' mag yiero mabiro omiyo nyaka tarik 30 dwe mar 10 higani mar chwalo chike madhi tayo chenro mag welo ne apisi mar jandik duond buche kaachiel gi IEBC tarik 6 dwe mar 11 higani. Duond buche bende omiyo nyaka tarik 8 dwe mar 5 higa manyien mar timo welo mag jochung' magi. E kinde ma welo mag jolar kom tend piny to ibiro timo e kind tarik 29 dwe mar 5 higa manyien nyaka tarik 11 dwe mar 6 higano. E komachielo, apisas mag sirikal machano donjo e siasa nyaka gwe tao dweche 6 motelo ne yiero maduong' mano dhi bedo tarik 10 dwe mar 2 higa manyien. Kawadhi nyime ni jatend migawo mar somo Julius Ogamba oduoko jatend duond bura